Jogo makeno ratiro ma oganda kaunti ya Migori yuaga kweda ma jogo ma odak kod kit chwech ariyo ma ong'ere kaka intersex pod kalo e kinde ma bende giseyo jatend piny Kenya William Ruto kuom wacho ni kaka piny Kenya giyango kit chwech ariyo kende ma gin ka gihum ni wachno nyiso kweda ne jogo mantiere kod kit chwech ariyo kata intersex. Jojuma ne gilero kwa kaunti ya Migori. Wach mane ogol kod jatend piny Kenya William Ruto mane wach ni piny Kenya bende chung kamoro achiel kod piny Amerika e yango kit chwech ariyo ma oting'o wuoyi kata dichuo kaachiel kod nyako kata miyo osekelo paro ma opogore opogore. Jokedo ratirogo mag oganda e kaunti ma Migori ng'iyo wachni kaka mano manyisa kweda ne jogo mantie kod kit chwech ariyo kata kinde bende dho ngere dendo kaka intersect. E kinde twak margi e kaunti ma Migori, jokedo ratogi mag oganda ka otele kod Ezekiel Aseneka mariwruogno Mawal Post Changers makiratogo mag jogo modak kod kit chwech ariyo wach ni wach mane ogol kod jatend piny Kenya William Ruto osekelo luoro ni jogo modak kod kit chwech ariyo. Wadwaro ni president o withdraw statement no. O withdraw statement no e public kaka no wache public no. Nekech kaka no wache noko include jok modak kod intersex chwech ariyo chwech ma Nyasaye ema nomiyo ng'ano chwe kamano. Koro en owuon ok onyal loko. Emomiyo e census ma 2019 jogo nobedo included nikech piny no se recognize ni gintie. Giwach ni jogo modak kod kit chwech ariyo kata intersect osebedo ka ikwedo e pacho kae kendo sa ochung' bende koro piny wacho nyaka koro rit ratiro margi ka josiasa be nyaka koro kung lewgi. Jogo man chwech ariyo nigi ting' mapek mar pondo kinde ka kinde kata ka gimanyo thieth kata seche ma gin e skul. Mwese kibe machiel kuom jokedo ne ratiro mag jogi modak kod kit chwech ariyo wach ni oganda modak kod kit chwech ariyo osebedo kod pek kata yorego mag somo kaachiel kod thieth. Sirkal onego obigi nitie need mar legal framework madhi konyo nyithindo ma akinde mondo oyud services magi hitaji. Nachiwo kes mar nyathi mana nyaka na owuok e skul moro kodhi skul machielo nikech kako chalo matende ni owuok e nyako ochako chalo gi wuoyi to nantie change of name kano dhi e registrar mar Migori ka mar births and deaths no owacho ni onge legal framework monyalo onge national legal framework monyalo hange mondo okony. Koro kwan gi legal framework malo kocha manya konye koka wanyalo yudo konyruok ne nyithindo makinde. Jokedo mag oganda wacho ni gimor ni chike mar rito ratiro mag nyithinde pacho kae maonge ka Children Act 2022 oyango kit chwechni. Kata kamano gidwaro ni oket chik ma bende yango jogo madongo ma bende nitiere kod kit chwech ariyo. Ratiro mar intersex oseng'i gi serikal nikech en e sheria mar nyithindo miluongo ni Children's Act 2022. So seche ma parliament no osepitisha mowacho ni sheria no koro nitie kendo recognize intersex. Koro okonya duogo kaka president mochako wachi ni no recognize mana gender ariyo magin male and female. Mondo mi watiek stigma and discrimination nyaka wabed abeda gi chik ma bende ochung' ayanga mondo mi o protect intersex persons. Ka onge chik mopogre gi mar Children's Act chik ma bende protect intersex adults to pod stigma and discrimination pod biro bede. Kaunti ma Migori nyaka sani lipot yango ni nitie kwan jogo modak kod kit chwech ariyo kata intersect maromo 401 ma bende osewuok oko ayanga ka jokedo ratogo mag oganda wacho ni pon timo opondo nikech akweda. George Juma, Ramogi TV, Migori.